Awinjo gima commissioner wacho ni onge conflict between police gi human rights. Police gi human rights nyaka ti together. Nikech human rights kata police giwuon gin gi human rights. Kata koka commission wa receive police mabiro complain about human rights. Koka wacho mane lwete ong'adi. Samoro gin jo piny ma inyo jo police. To police go biro irwa to report. En mana ni ji expect maybe standard mopogore from the police nikech gin emonego girit jo piny. Koro wan wadwa mana wacho ni onego wati kumoro achiel. Police gi jo piny. Nikech wate wadwaro dak e ngima maber, ngima maonge jok ma inyo jowetegi. Koro akwa mana jo piny ni kik ung'i jo police ka gima gin enemies. Police onego bed ng'at ma konyi ka in gi shida. But jo piny nyaka ng'e ni gimbe gintiere gi rights lakini gin gi responsibilities. Nyaka gilu chik mokete piny ka. Erokamano inya Claris Ogangah, jakom Kenya National Commission on Human Rights, kachiel kod ina Ken Williams Nyakomita, commissioner mar IPOA, kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi uchop e studio wabed kod twak maket kod manyakwara Mugia Jwang. In benda goni erokamano inya kuom bedo kodwa nyaka gisani. Wachopo e giko mar twak marwa mokwongo